ni kanye Ojiro kachiel kod wach mane dwa medo wacha kanyo en ni wasetimo report ni jo IPOA kendo IPOA no tudre kod Amnesty International boluongowa kama achiel bwago report mamarwa pod gitimo investigation mach poka kendo giduogo kuomwa bigi ngiso kata bana wasechopo kama kamae yet nokao idho parliament media houses ne report gini live to jok manokao moko ne ni police uniform moko ne onge police uniform and I believe there was a commander who was responsible for incidents manetumre commemoration incident manetumre kanye idho parliament but manu waket kando kata mana jogo manene last year ne wadhi ng'anyo maluongo ni Occupy Aga Khan Walk kan ne dhano akina Kavuli Giri Bulbul Giri olalgo in December bang no duogo wegi pok wanene ka omak jogo manene wa responsible anyway mano waweni Nyasaye adomo walosa bot case moro kae with regards to gima commissioner ne wacho commissioner wacho ni ng'eny jopiny mosehinyi polisi nyalo luwo butud record gi mondo giwe case mano kawaida ni ng'ata motimo mahund kochak luwe to nyaka luoro donjne because of the consequences modi face kopo no yude so it is human nature no nyalo dio back door mondo okoliud kod ng'at maneno hinyo. The question is most of these cases ma IPOA yudo ng'enygi IPOA yudgi directly igi yudo through third parties ama referrals media or human rights organizations ng'among'egi emaf konyogi kopo ni face any challenges and I say to many cases IPOA ma they didn't know the incident, they didn't have witnesses, they didn't have evidence bakonyogi including on a daily basis wase bet kwa support families called IPOA ma are leading investigators in make sure the postmortems or team samakare mon evidence ke klal wase nyaka bet kod situations ma IPOA the police wani postmortem to police do mono the code research to wari wa don wacho ni kamaler IPOA ma the code research kendo wa make sure ni kata postmortem report no kowok IPOA ni kod gi police ni kodo family ni go all the key stakeholders ni kodo koro wase bet kwa konyogi Marariyo ntie case madwa mondo mabende a very clear cut case wacha IPOA ni girwa kodo mono girwa ni ruotorie bade wan kod case manotumre Huruma ka nyathi milongo ni Sherile Dhiambo nyathi ma jake MTC mane wang'o rech ikibanda mar minigyo ka minigyo dhi dala to police gwandore gi yude some 100 meters away this stray bullet no go nyathini bonego nyaka Samuel Oseni police manonego Sheryl pod ni Huruma police to pod tiyo kendo wuotho ko wacho ni kama ditere onge na chaka chiwo example moro ka nitie bende Nyaluo mane wacho ne timo weche mege hera gi one of the OCS men nyar IG of police mani public domain kendo jo royal media no timo case ne no lando story mare nyaka sani. I'm in touch with the lady, the victim, I'm in touch with the family. IPOA pokoluongogi Sheryl Dhiambo IPOA malungo gi kose gine mowinjo be nigi chopo ne IPOA in bano bende makele Ojiro un kaka jogo makedo ne ratich oganda sani itiyo ne Kenya Human Rights Commission ere kaka kukonyo jopinye chopo ne IPOA we aduoki kanyo commissioner nyalo ng'iso ni cases mang'eny ma se refer irgi kendo families gi class mang'eny mo wase facilitate kendo postmortem process no chulo pathologist go wase chulo mon go ben government ema take care because postmortem is part of investigation my IPOA cannot make any great stride koge kode postmortem report my ideal it is the government should be facilitating but also no there's that gap in terms of facilitation bua come in koro winyo ka commissioner wacho nitie cases magido kuom jopiny nitie cases ma stakeholders make kero nigi jok mong'egi
Nitie cases ma media gineno kuom media, to nitie cases ma giwegi gineno. Case mar nyako manene otimni mahund kod OCS ni donge ni public domain ni media kila mahali. Case ma Sherilo Dhiambo anaona kojo IPOA in the ground. Anaona. Koro adier makende enene nitie ywak. Kata mna case mar Albert Ojwang ma koro wawacho na IPOA temoni. It is on the public domain ni kanene body no nitie city muchari. To nitie dili dali manedhi mbele. Wane manwa compel postmortem botumre. It is in the public domain. Jadonga hango. Kwa company okuwa wogi yudhe mokalo mia beach owacho okuwa wogi city muchari kae nyaka postmortem tum. The same day man government wondo wane pathologist audit. Pathologist no yudore. One wawe kwa kendo wagaro politicians. Madwa take advantage mar case no. Bwariambo one of the MP Mauk Turugal Bato Juang interfere with case ni. Because no other political mileage. Kodo Jopin osetimo kakade ginyalo timo. Kendo pod ginyalo timo more. The question is IPOA to code mandate, greater responsibility. Wawacho ni gik magisetimo vis-a-vis expectation ma jopiny kod support mosemigi tina hinya. To kanyo kama yuak nitie because kata amna kingiyo another issue mabende chando wama wakili olose kakai. Court disobedience. Court chiwo directive jok miluongo kubi IPOA akena IPOA ni oluor to kata na kingiyo the police operations. The police culture is one thing my IPOA need to deal with. Kata the issue mo iwacho ni Masalim ne wacha about cow orders vis-a-vis law check. A police officer is an office of the law. Talking your cases ng'enygi any police no cow order. Any jatele mano director. Angmom yo kwanyal change this culture. To angmom yo some people in the police service are untouchable. Kata mna case mara Albert Ojwang ni wangeyo maber ni the author, the main complainant and laggard. The main complainant. To I case ni biwinje anywhere case ni. Koro wan wadil kod jok jolwedo manotigo in the police service. Lakini one case one. Then it's like that's why kada kisa the public debate madembele. Jipenjo ni to lagat ni kanyi case ni. Jipenjo okini tano penjo. Etulu madong godo